Mano kuketi Ramogi TV kaendi ni piny owacho mamalo singo mar chopo singo duto mane jatend piny Kenya William Ruto miyo kaunti ma Siaya e limbe mane jotend kaunti no timo e kar jot mare mani Nairobi kaendi. Achiel kuom singo go ne nitieko gedo mar apaya ma Bondo Liunda ma jatend piny nosesidho gedo mare to nyaka sani pok otimore. E sach limbe mar rango chenro mar dongruok mitayo kokalo kuom tudruok e kind sirikande ariyogo, jang'ad rieko ne jatend piny Kenya e yore mag uchumi Augustine Cheruiyot wacho ni giketo maino margi e chopo singo go kod bero sekta mar pur. Joe Ager, ma en achiel kuom jong'ad rieko ne jatend piny Kenya, nokwayo jotelo matiyo gi sirikal to wuok e alwora ma Nyanza e bwo sirikal ma Manywanda mondo chwal chenro mag dongruok kaluwo. Wawuoyo maber kendo waneno wawacho kuonde mantie ng'ukni moko kaka idhi losi, kwayo moko be wamedo, to mae nyalore mana ka nitie winjruok maber mosebedo. Wawacho ni goodwill ema watiyo godo mondo wayud dongruok ne jothurwa kawuok sirkal mamalo. We've come up with a roadmap, and we believe that what we have come up with today, or what we have accomplished today, is going to make a change in the lives of the people on the ground, which is the basis of what the government, especially the broad-based government, stands for. Our delivery model around one-word cooperative, ensuring that our farmers are able to access support directly from the government in form of input support and seed support for different value chains that we are pushing in the government to help our farmers earn more income. Basically, that was the main agenda. And again, agreeing also on the other promises that the President has made to the people of this county during the latest visit to the State House, and how we are progressing on those commitments.